tekne timo to kotimo kendo to ka oneno ng'ama chielo kotimo to dhi. Emomiyo ni winjo ka wawacho ga tinde ni kata kwa wuoye wach mag kato kokawo ngimane nuja keto ga picha mar tol gi gine kamano. Inwang'o ni ka okete kata picha koneno kamano to bedo kod chir gi mijing'o to bende koro timo nikech ng'ama chielo bende osetimo. Koro yudo ka gini medre kendo medre kamano nikech mano e kit dhano. To Lois ma ok en thuolo mokwongo maber ne joma kawo ngimagi kata kamano chon ne ji nyalo neno to samoro ji oneno to ne ji neno ka en gima rach ma ok owinjo bed ni gitimo. Sani koro kinene to ng'ato nene to dwa kope dwa ni en bende otim kamano. Diponi bende weche mag tudruok mag mbui kata social media diponi en bende obed achiel kuom yorego mamiyo oganda bedo gi chuny mokwe timo gik moko ma samoro buo ngima oganda. Ing'eni Lydia wane kinde e thuolo mar achiel kuom gik matimore en ni ji hinyo tiyo kod yedhe mamero ji to kata gitiyo kod